alwora ma Kisumu bed makare. Wadhi mbele, wateri e kaunti ma Migori. Chenro mar pith yien ma itawo gi kweth mar Greening Friends ne odonje kaunti ma Migori kama jokanyo mag kwethno moriwo koda kamoko kuom jotije Royal Media Services nyolimo skund sekondar ma St. Dominic Saria. North Sakwa Kadera e sub county ma Awendo. Jafo marwa Jojuma miwa report na yomo chal kodwa. Let us green our environment. Jolendo go mag Radio Ramogi kama oting'o Victor Tino Juma kod Ken Muga nyotayo chenro mag jiwo pith mar yien e alworano kendo bedo kanyakla kod jopuonjre e chiwo negi puonj kaachiel kod jip. Talk to your father because of land holding issues. You must seek consent from them. Onya simu kamoro tidhi pidho yien ting'ise. En bende ka onyalo pidho yien nitie nyaminu moro ma samoro yien obiro puonjo. Jokanyo mamoko kama oriwo MCN ma Homa Bay East Eric Omolo mabende ong'ere kaka japi Rolex Wasonga gi kweth mar Air Achievers bende nyochiwo taulogo mag ria, sabunde kod mano mamoko ne jopuonjre. Chenro ma pidho yien no matimore dwe ka dwe biro kaka yo ma jiwo jopuonjre mondo mak ma otegno chenro ma pidho yien, rito alwora kod bero lwasi. Jojuma, Ramogi TV, Migori.